Pia wako katika msafara huu ambao pia wanatangamana na wasikilizaji wao. Lakini kwa sasa Milton, labda tuzungumze na mmoja wa maafisa wa Safaricom ambaye ataweza kuzungumza kwa lugha ya Kidholuo, labda ndio aweze kuwaelezea watazamaji ni yepi ambaye anaendelea, safari ya leo iko vipi. Labda tuanze kwa majina. Kwa majina nyinga iluonga ni Walter Ong'ondo, watiyo Safaricom Nairobi ka. Wabiro duoko erokamano wateja wa duto ka washerekea higni 24 musebedo kodwa. Kasebedo kodwa odiochieng' achiel, odiochieng' ariyo, to wasechopo higni 24. Waduoko erokamano e kinde mag Christmas kama, kwabiro gi program mwaluongo ni Sambaza Furaha. Sambaza Furaha kama wabiro ka wadhi e town mopogore opogore, kawuono wan Nairobi, kendo wik manyien wadhi Mombasa, Kilifi, Voi, Kitui, ka wanyagre kod wateja waduto, kwaduoko negi erokamano, wamiyogi chiemo mopogore opogore, kendo wamiyogi customer service ka wadhi e town mopogore opogore go. Labda tuulize ni zawadi zipi ambazo mnatoa kwa wakazi wa maeneo ambayo mnazuru? Kuom kindegi gik mwamiyo wateja waduto gin wamiyo ji gwen, wamiyo ji nyaka diek, wamiyo ji t-shirt, wamiyo ji kondo, kendo ka wawuoyo kodgi ka wanyisogi huduma ma wan go mag Safaricom e kinde ka kinde. Asanti sana Milton, jinsi ambavyo umesikia, hayo ni baadhi ya zawadi ambayo kampuni ya Safaricom inatoa kwa wale ambao wamekuwa wateja wao kwa miaka 24, hii ikiwa tu ni kusherehekea pamoja nao na kutoa zawadi ya Krisi, kwani tunaelekea msimu wa Krismasi. Milton, hivi sasa tuko eneo la Matasia. Kutoka hapa tutakuwa tunaelekea eneo la Ngong kuelekea eneo la Bulbul, na jinsi ambavyo nimekuambia ni msafara wa mwisho kaunti ya Nairobi, kwani wiki ijayo watakuwa wanatembea katika maeneo ya mashariki pamoja na pwani, ambapo watakuwa wakieneza furaha katika maeneo yote ambayo Safaricom hutoa huduma. Milton. Asante sana Gatete Njoroge kwa taarifa hiyo. Tutakutegemea kwa mengi zaidi kwa taarifa zetu za hapo baadaye. Mano ne Gatete Njoroge mabende ne kelonwa lipota kaka wuoth mar Safaricom osebedo kadhi nyime kanya kwa Ramogi. Mano bende wabiro kelowa e giko mar weche manyien mag migago mane waikonu kawuono. Par ni koromo saa 8 aduogo ka gi tim mara gi chenro mar paw tuke. Ka ok kamano, agoyoni erokamano ahinya kuom bedo koda kendo riti masani. Nyinga Milton Ochieng' Awuor. Wakenya kote nchini wanaendelea kujishindia mamilioni kila wiki. Nimepata hiyo pesa sasa. Bonyeza *487*3#, weka 50 bob tu upate content na point 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, 1 milioni kila wiki na grand prize ya 3 milioni. Ile ile kubwa sasa. Hata mimi natamani 3 milioni. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na Viusasa. Hii mchezo ni ya ukweli.